ka en wuon wacho ni ute mane oluonge mondo odhi okonye. Odhi okonye Ruto tich. Ruto be Nyasaye mane tich owone nikech kama ne jomisi ochomo cha gi nyithiwa motho ng'eny. To gi gik motimore madine bed ni piny lieta kaka noliet cha kata dikoro kone kama kaka nyithiwa nitie kata wanowegi kaka dikoro watimo kata sikunde dikoro ok dhi sikul. Koro awinjo ka sama jowadwa moko pingo kani Ruto rach kia Raila timo marach. Raila timo maber namba achiel ma lamo nyalo ne lamo mwasebedo kolamo wayudo rondo. Modonjo chuny jotelo mondo med remo machwere piny Kenya ka kit timre. Kendo Ruto onego med lamo Nyasaye mang'eny kabisa mondo Nyasaye obed kendo kata kuma odhi central kono. Yes. Nyasaye ang'eni dhi tiyo kode gi rieko mang'eny kabisa kendo dhi wuok maber nikech Nyasaye osemako piny Kenya dwa konyo Kenya. Erokamano. Nyasaye mondo obi ogwedhi Victor. Maja yalo chieng' kasera e piny Semekopes. Erokamano useme. Maramogi? Kanyo. Oyawore machiegni? Chieng' dong wuodo sing. Yes, Ochieng' Bob kani Osengo Migori. An dweche ariyo pende. Podi gi pak ni gima gima somo neno. Kata neno. To bedo nikech nine seche moko ne jatende neno no ogolo ne. Sama noso nene gi tim moro to wan to pok waneno. Kich ng'ama ni buti ka wendo obiro ndalo ariyo adek mara ang'wen gini tero gine puodho. Koro nikech samoro noso neno ka gini tek. Odhi weya golo lakini podi gi pak kane. Mar ariyo janeno ka chifwa no oluongo bura. Mowacho ni kare wach mar vitani. Ni kendo winyo jowa. Mano kendo gima duong' nikech mondo miriye nolosne. Okabano. Bedo ni kino mantie. Ng'ama rito kati bedo ka sikara dumlama. Konyo gina raro po ulumu nyaka nyingi. Owacho ni ko mun ko woni da kan kuma da ne ka biyo kendo gimori o ka wanta o. Okay, erokamano. Wach mar arita ma ok ber e piny duo ma neno ka jowa bende jotemo wacho kinde ka kinde kanya Kwaramogi wakawo ywe matin kete mana ka. Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 27 dwe mar adek higa 2025. En odiechieng' ma 86 higani kodong' ndalo 279 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono higa 1971 emane en jalup jatend piny mokwongo ma pacho ka indi Migosi Oginga Odinga nowuok e od twech manosebedo kuom dweche 18 bang' gwenyruok e paro gi jatend piny ma ndalogo Mzee Jomo Kenyatta. Be ing'eyo ni thuond Cobra nyalo dak kuom higni moingo 20? Ma en kaluwore gi mbui mar factsite.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod ma pod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano Kwaramogi jwang' magite biro niko kale nyakalondo mari mihero kendo migeno Ramogi FM kar chuny jaluo. Sa en 1:50 mano mar okinyi ma kawuono. Wabro dhi nyime korgo kod mbaka ka wang'iyo thuok weche mopogore e chenro ma kawuono mar Ramogi Kogwen. Wamedo go mbaka ka daher mar ng'isi ni kidwaro tieko buya e puothi. Wan kod yadh kwiri maber ahinya ma iluongo ni Governor Kwaramogi jwang'. Governor ni en go teku mar dado kendo tieko buya te machandi e puothi mano mar bando. Tiek buya e puodho kitiyo kod yath mar Governor ober ahinya rakruok kod buya e puoth bando niang' matindo mwaluongo ni orowecha. Governor ber nikech othiro buya mapok oti kata ma oseti to pod tindo kata pod yom. Nimar kaka sebedo ka ng'isi ne goye gokinyi kind sa 12 bar okinyi nyaka sa 4 mar okinyi mabro miye thuolo mar loso onget moro mathung'o buya. Koro buya ok nyal dongo Kwaramogi jwang'. Kuom mano kinde ka kinde ti mana kod Governor ni mar mondo mi ibed kod thuolo mar neno lokruok ne in iwuon Kwaramogi jwang'. Ti kod Governor yure agrovet man machiegni kodi. Ti kode kaka wachocha irapim mar 250 ml iruwe kod pi litas 20. Ti kuoye sama lo pod ng'ich cha e kind sa 12 mar okinyi nyaka sa 4 mar okinyi
mabro konyi tieko buya te machandi e puothi nyakwara Mugajwang. Kumano kidhi Agrovet wacha ni miauru governor emadwaro. Miauru governor no emadwaro nyakwara Mugajwang. Maendi en mwandu molose kod kambi mang'ula mailuongo ni Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth nyakwara Mugajwang. Agrovet mora man machiegni kodi many mwandu ni mondo yud godo konyruok makende. Bednia iluongo ni Governor 580 AC. Mae duoko mar japur mora. En saa achiel gideka 52 mar okinyi. Bang' kinde mano kende abro bedo kod wele studio ka, abro bedo kod jatend migao mawuok e kaunti ma Kisumu, office mar governor mano Mikael Judith Oluoch, Douglas Otieno, jatatiji mar migao miluongo ni Tinada Youth Action Africa, Maurice Duor, director ma bedo chano chenro e duol Maurice Oricho, director machano chenro moyedhi e county government mano wa Kisumu, kaachiel kod Raymond Odhiambo, apisa mar gayo masiche Kenya Red Cross Society nyakwara Mugajwang. Obro koko dimbaka kama tutainya kawatemo ng'eyo ni sama koth chwe kama Jomet department ungiso kanyo ni koth ng'eny. King'iyo gimo luongo ni lake topography motingo county ma Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, county ma Vihiga, Kibiro nyaka Busia, kuondego koth nitiere machwe sani. Rangisi makende ni ere kaka wanyalo bedo gi ikruok moro makaponi masira moro wuok to kama ijotieno to ki dhi kama chielo kendo. Mane mbaka maber wageno goyo kawuono kochakore kanyo sario mar okinyi. Miawach TBT ching Thursday makawuono era Mogi FM kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny Radio kar chuny Ramogi. Chiew kendo moso turo chiew liel gweno komo wendo Dholuo en achiel kuom dhok ma wechegi mit kendo okikore. Weche dholuo nyalo bedo gi tiegi mopogore opogore. Ne magi kod puonje wi dholuo mamoko, tudi koda an James Rabala Kwase e chenro mar wapuonjre dholuo chieng' Jumapil ka Jumapil kochakore saa 11 mar odhiambo nyaka saa 12 mar odhiambo. Daudi rintie simba mwalo, nyithindo ko kapoko chiyo to geni sabro kalo. Onyune osegolo dokto ni pod giringo. Yobiso ketwer. Menduru choko kwe, sama pinyi ngiche me kure kodo wadi. Menduru choko kwe, sama pinyi ngiche me kure kodo jowo. Sadi bi kure kodo, donge karko pente me kure kodo wadi. Sadi bi kure kodo, donge karko pente me kure kodo jowo. Maninga to podo rieo gedege, pieto la musmuna kumini ye keo marapar. Omera weka, sama ube wang dongi ngeni ye mateko delo ya ogaidit. Bekoni tongich, bet namo dake gima mane program. Otino chip chon, kai kani
Jaramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kar chuny jaluo. Ma en Radio Ramogi kar chuny jaluo. Sane no ko dong achiel kende chopo kanyo sario mar okinyi ma kawuono abro bedo kod welo ka mobendo wenda welo moa mabor wuok e kaunti ma Kisumo kod ber mogundho ni jowa wanyalo puonjo nade bang' ka duol mar met kendo liekonwa ni koth nitiere mabende biro dhi nyime kod chwer. Kaluo sani ochwer kendo aneno ka en gima ber ahinya ka jowa sani koro keto kodhi e lowo. To kata kamano kodhni kabiro to biro gi midhiero. Wasebedo ka yalo wach mar climate change ka Ramogi FM ka e chenro mekwa mag alwora. To wasebedo ka tiyo gi ji mopogore opogore kendo moko kuom welo ma wasebedo ka tiyo ka neno ka oseyuoro ka wabiro kod gi mbaka ni to sama oseng'iswa report ni koth biro mapek ere kaka wanyalo ikore. Wasego mbaka ka gi ji mang'eny ahinya ni waol gi wach mar chiemb kony mikelonwa oganda. Samoro ing'isowa ni urjo kano daruru dhi kuonde moting'ore malo. Mago ibiro ng'iswa kawuono ni endi. To nyu neno kanyo gima nyotimore kamiluongo ni Ofunyu Jerusalem, mano Kisumu East. Uneno gima otimore bende gwenge mag Homa Bay County, Migori County kamiluongo ni Nyora gi Kabuto. En gima timore higa ka higa. To mbaka osego kanyo waloso nyoro gi CS mar Finance John Mbadi Ramogi FM ka. Nyinjo ka John Mbadi wacho ni achiel kuom okenge ma giketo en neno ni giketo pesa mar kurso indam mabro geng'o wach mar oula ma osebedo ka yuoro jowa kinde ka kinde. Ni kidek mano bro kelo gima luongo ni a lasting solution ne wach mar perennial flooding ahinya gwenge mag Kaluo kocha. Ka kamano weche manyien kod Vincent Otieno. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyaore nyakoro magajun kendo machiegni nyinga Vincent Otieno. Jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu chwalo kony ne familia ma nyocho kale midhiero matek mar yamo mane owalo tat utegi bang' koth ne chwe gwenge mag Ragumo gi gweng' machielo miluongo ni Ofunyu mayudore Kisumu East Sub County e kaunti ma Kisumu. E kinde midhiero makamano ute buora yamo ne omuko witatgi kama bende ne oweyo familia mathoth kama familia go mamoko kuom mine nyaka gi nyithindo matindo ne oninde koyo. Kata kamano jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron kod MCA ma Market Milimani Ward mano Seth Kanga to nyochwe chiwo sir mar mabede ne familia makamago. Ewi mano Agunjo Otale mabende en jatend rowere e kar chung' od bura ma Kisumu East wacho ni kony makamago bire sama ber kendo biro konyo jogo e yo makare. Owacho ni jotelo nyaka ne obedo kod buok mokalo koluwore gi tim kata koluwore gi midhiero mane ojuko oganda go midhiero mabende ne okel gi koth manochwe mapek kod yamo. Chako gi Honorable Seto Chieng Kanga mong'ere kaka Duinyang kuom konyo minewa ma Kisumu East maniche yamo waro utegi chieng' Jumapil ma piny rugo mande kuom gi mabatni makoro sani ginyalo gedo godo nikech iro ni yamo nicho waro utegi te mabati odhi kuonde modhiye mabati okethore koro ka gitimo onge to ka niche wagona Duinyang simu kuom gimotimore to respond maber manyoro sa 10 nokelo mabati ne minewa maniche yamo waro utegi makoro sani minewa mor kode kabisa. Weche moko en ni jotend dinde mapachoka owacho ni ok gibiyie mondo mi koro josiasa odhi nyime kod chwalo chenro mekgi mag siasa e altar kata ute lamo mathurka ma en kalure gi liporo bende ne owuok ndalo moko mokalo chien kama jotend dinde ne ong'udho nyaka sadaka bende ne golo kod josiasa ka giwacho ni kar lemo ok en kama onego bed ni koro ichwale chenro mag siasa. Ewi mano jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit owacho ni ok gibiyie kata ok gibiveko tol kotenre kod chung' margino kendo wach siasa maigo e kanisa ok bidhi nyime kata matin. Politicians saying what they want to say in church, that is a space we are saying no, we will not allow the church to be the platform for political rhetoric, but we are also saying even when we are giving, the Bible is very clear. God who sees what you give in secret will have already known what you are giving without announcing. And Jesus says the blessings is for that lady who gave her little but her very own heart. So all what we are saying is giving is biblical and everybody is allowed to give, but
Weche moko en jalup gavana e kaunti ma Migori Dr. Joseph Mairi odok ne chenro mar dongruok ma gavana ma kaunti no Dr. Ochilo Ayako setimo ka bendo wacho ni gik ma Ochilo setimo thoth mokalo mohewo ma bende ne otim gi telo ma yande ne tayo sirikand kaunti no e kinde mokalo chien kuom thuolo mar higni 10 kanyo loso e sub kaunti Marongo. Jatelo no kata kamano nyo wacho ni chenro mag dongruoge ma osetieki gi sirikal matiyo sani e kaunti wa Migori nyalo nenore e kaunti no mangima. Baada ya mwaka mmoja ama mbili, na hali kuna watu wengine walipatiwa miaka 10 hawakuweza kufanya yenye tumefanya chini ya miaka 2. Najua sehemu nyingi zimeweza kuona uongozi wa kaunti kwa miaka 2 wakati gavana na mimi tumeingia kwa ofisi. Kwa hivyo nawaomba kwamba kwa ile imani mlikuwa nayo kuanzia hiyo miaka, mkuwe na imani na sisi kwa hii muda ili muweze kutusaidia na tutimize yale gavana wetu aliweza kuahidi wakati tulikuwa tunaomba kura. Giko weche manyien machuok nyakora mogwa tudre ka oromo sadek thulo buduka mar mi weche manyien ka gibedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Radio Ramogi. Wakelo ni Airtel Smarter Bundle. Yudo data mi browse go kod duoko ni pesa mi juogi kinde mi oro pesa ni, yani transaction fee gi network mora gi Airtel Money. Dista abich angwen hash kata ti gi Airtel app mondo yud bundles maber kodi. Bono chienga all apiko nani dware mondo tere ka fundi olose school fees pokete ko chulo to kata pesa mahuta be aonge go. Lim jo bogo mondo yud pesa sano gi Boda Logbook Loan. Gi apiko ma chik mahuta mang'eny kamar lorini. Ka in kod logbook inyalo yudo hola kochakore $40,000 nyaka $90,000 minyalo chulo kochakore pesa matin mana $200 kende pile ka pile. Adicha dwaro pesa ma inyalo yudo piyo bwana. Ka in kod mogo ibiro yudo pesa bose 2 kende kokali yuru mpesa mari. Yud mogo Boda Logbook Loans kawuono kiywa tole namba ma en 0710989 kata limbui mar mogo.co.ke/boda-logbook kata chope branch mar gima yudore Kisumu Fire Station. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Green Life Crop Protection Africa Limited kelino yadh buya mar Governor 580 AC. Tik buya puodho ka itiyo kod yath mar Governor. Ober ahinya rakruok kod buya puoth bando kod niang' matindo kata orowe. Governor ber thiro buya mapok oti kata moseti to pod tindo. Inyalo tiyo kod tok pitho kata ka isepitho to mana ka koth ochwe kendo lowo pod nitie kod ng'ich moromo. Kata kind jumba 2 kod jumba 3 tok pidho bando to piny ng'ich. Mano miyo chambi dongo ma onge koso chiemo kata ndhadhu mowinjore kodgi. Ruya pi mar 250 ml kod pi mar 20 liters kasto igoye ma ok wilo kata cham duto. Oyud regrovet mantie machiegni kodi. Ne mathoth ywa tol e namba 074-308-6247 kata 0742-508-514. Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth. Maramogi Radio. Radio Ramogi. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kutwak mageri e yor siasa, ngima, aluora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mana kamano nyakore mogajwanga neno kasa osekalo aboro tok sari marukinyi makawuono kakanase liekoni an kod hawi mar bedo kod kawuono welo mathoth ma owende studio kamera Ramogi FM. Wabro go kod gibaka kakanase liekoni thuon wach mabende wabro ng'ian na kaw ka ketho kinde parni ma en twak ma osir kod migawo mok mar piny wacho mar IOM Kenya. Kidhi Facebook marwa, kidhi Twitter makata X marwa, Instagram marwa, TikTok marwa, kaachiel kod yore mag tudruok mag Ramogi FM. Tibiro yudo lendo ma waketo kanyo ewi twak masani do mana chakore. To ka ingi penjo mora bedine kaunti ma Kisumu, ine kaunti ma Siaya, Homabay, Migori, kabora mora ma intiere.
abro kwayi ni chak mana oro penjo mari chon kadiponi wach moro amora mamulungi mani ahinya ka wang'eyo kaka dang' waked kod masiche moko mamiyo oganda dar kuonde ma gidakie gidhi kuonde mamoko bende Nyakwar Mgajwang' osebedo kwago kod mbaka kani to wan kano ka ming'iso ni odar kuonde modhi ting'ore malo gi jo Met Department ni kuonde bagi oting'ore malo king'iyo kano ka mago duto gin mbaka mabende wabro goyo kite mana ka an kod welo ka abro kawo thuolo makende mar rwako jatend migao e kaunti mano wa Kisumu mano Mika Judith Olwoch. Karibu waziri. Karibu Musa ne Nyikwara Mgajwang' no kadune piny matin. Amoso Nyikwara Mogini oyawre. Nyasaye ber wagone erokamano kuom yawonwa piny ba watundo kae. Erokamano ahinya. Iwe Kisumu ka ber? Kisumu ber, koth chwe mang'eny. Koth chwe mang'eny. Tije matiyore kono kabisa. Erokamano ahinya. Kanyakla kod director ma special programs bende muke kaunti ma Kisumu mano jaduong' Maurice Oricho oyawre director. Oyawre ahinya. Erokamano. Kawo thuolo ni kendo mondo mos Nyikwara Mogi duto ni oyawre un. Erokamano ahinya. Benon kanyo kod Douglas Otieno jatatije mar migao mok mar piny owacho mar ilongo ni TINADA Action Africa. Erokamano. Erokamano ahinya. Musa Nyikwara Mgajwang'. Amoto jo piny mrembe. Wamor mar biro ka wuoyo gi jopiny. Atiyo gi migao mar TINADA Youth Action Africa. Kendo wan gi migao miluongo ni GNDR Global Network for Civil Society Organization. Otimo gik ma disaster risk reduction. Kendo en migao moting'o grup mang'eny mana e Kenya ka. Erokamano ahinya. Kaachiel kod Raymond Odhiambo apisa ma ochung'ne gayo masiche e bwo Kenya Red Cross Society. Abro kwayi ni biro tiyo mana gi tulfuong'no ubro riyo gi waziri tulfuong'no. Erokamano ahinya. Ywa kori kono. Erokamano. Nyikwara Mogi makoro winjo wasani amor kendo chopo e twak makawuono. Nyinga Raymond Odhiambo an apisa mar gayo weche mag masira e gwenge mag Nam Lolwe mong'ere gi nying mar West Kenya region. Koro kwako counties moting'o Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Kisumu, Vihiga, Siaya, Kakamega gi Busia. Mago counties mwang'e yore mag masira. Erokamano modunya. Waziri kawo chako mana kodi nagomo ni liek no le kaka ja sirikal magini mulo ahinya gi partners mau ni ang'o maduong' ma kawuono ikonwa to program mosebiro kuringo gi partners mag ugeni tiende nang'o to ko japiny nade? Erokamano. An kako wachno iluonga ni Judith Olwoch to ane jatelo mar migao mar pi alwora lokruok mar kor lwasi to mwandu mayudre piny miluongo gi dhongere ni water environment, climate change and natural resources county ma Kisumu. Koro kaka county wan gi structures ma konyowa weche ma midhiero. Mar ariyo wan kod partners mwatiyogo mang'eny mana kaka makoro wan go kae ni nikech gimoro e wach disaster ni midhiero matimre Kenya kae ok en ga wach mar county kende. En gimiluongo ni shared responsibility. Koro yudo ni serikal mamalo national government gi serikal ma county nyaka ti together. Kaka national government wan gi National Disaster Operation Center. Koro kaka department ma deal gi wechegi wan nyaka wati kod jo Red Cross, watiyo gi TINADA man kato kod moko mang'eny ma Kisumu. Koro gima wasetimo wan kod act mar disaster miluongo ni Kisumu County Disaster and Emergency Act. Iyudo ni Kenya mangima Kisumu manokuongo loso act ni e 2015. And kendo gima timore en ni sani kwariure kod IOM, kwariure kod jo UNDP gikonyowa kod partners mang'eny mondo koro walos gimiluongo ni policy mabo miyo walaini maber mondo koro gigi watim maber. Momiyo gichokruok mwasebedogo gi bedo kod osiepewa mang'eny gi mag county kaka IOM,
kod platform miluongo ni Platform for Disaster Displacement. Okay. Watimo gigi te mondo wane kaka dwa kony jopiny. Koro ane ka watime to gik mang'eny mabosetimore ma pod wabowacho. Erokamano ahinya. Bwana Richo, wachak negi wach mar ikruok, preparedness. Tiende nang'o kaka unjo sirikal, awinjo kanyo ka waziri owacho maler ahinya ni un gi chik matayou. Ikruok mabedo ga manyapa ahinya. Jomet nyoselendo ka wasechako neno gik moko matimore. Erokamano. Ikruok wabedo ga go malong'o. Nikech ka wayudo ga milome ni wanyalo bedo gi midhiero machalo kama moloyo mar ohula, ginyisowa ni koth biro ji mang'eny. Wang'iyo ga wenge aoche ma pi nyalo biro pong'o mamuomore ma in jok modak e alworagi. Kawasetimo kamano to iyawo giga mondo kata ka koth biro mang'eny, ohula biro mang'eny to kik bed mang'eny ahinya ma hinyo ji ahinya. Then mar ariyo, kaka waziri owacho, wan gi structures mang'iyo ga yore mag midhiero gi kochakore county level, sub county nyaka ward. Magi bende nyaka village gi community ma jopiny ae. Magi bende wachiero mondo omed chiwo milome ne jopiny kendo med ni midhiero machalo kama nyalo biro kaluwore gi milome miyudo kata michiwo gi migepe mopogore opogore kaka mar kothni ng'enyne wayude from meteorological department. Aeto bende kanyo ing'iso giga ni kadipo ni biro mang'eny to watimo kuonde monego wadhiye gi kaka bende onego wachak chon mondo giwa mang'eny kikethre ahinya mana kaka puonjowa e program. Koro ung'iso jopiny kaka onego bed ni giikore, umiyo gi early warning ni gini biro, timuru kama, ukonyogi kama kaka sirikal. Manen dho kisungu wacho ni early warning system gi early action. Erokamano. Kenya Red Cross donje nade ka ahinya kwa ng'iyo wach mar ikruok ka, nikech mane kuku mar wach sana. Gini en gima ilando gi jomet, ging'isowa ni forecast mar dwe mabiro kama chalo kama, jomodak kuonde gi gini biro, to gini thothne yudowa ka wan nyang'eng'. Erokamano ahinya. Kenya Red Cross nitiere phases te mag masira. Phase mokwongo iwacho en phase mar ikruok, bende ong'ere gi dhok mar kimombo preparedness. Koro phase mar preparedness ni rido iye maber, prepare maber, iyudo kata ka hinyo bende dog piny, to kata jok madhi kambi bende koro bedo matin. Koro ka mana kaka director osewacho, wan gi mopogore ahinya. Magi oriwo yore mag milome. Kwarido milome Met Department, to aoro ne jopiny messages of early warning mondo giwuogi kuonde ma inyalo par ni nyalo kelo flooding. Kasto wan gi iko jowa ma bende nyalo respond kapo ni masira machalo kamano muoch. Iluongo ni ARCAT team. Koro watero gi tiegruok makare moponi kapo ni masira muoch to ginyalo konyo. Kendo wahiko kuonde jot mabende ong'ere kaka evacuation centers. Wawuotho kuondego wang'iyo ni gichalo nade, maka jowa beni masira ni omuom giyudo kama gidhi resore. Moro kendo wan gi meetings ma wabedo go de county, kaka waziri osewacho iluongo ni Western and Nyanza Humanitarian Hub. Koro wabedo gi regular meetings gi mondo wang'i allocation mar resources ma wango mondo kapo ni masira omuoch wanyalo chopo ne jopiny gi mwandu ma wango, to yudo ni kwariwore kanyakla wachopo ne ji mang'eny gi mwandu. Koro mago achiel kuom ikruok ma wabedogo, kendo koth kabiro to ok obi marach ahinya, moko biro negi maber. Koro biro ni maber to encourage gi mondo gipidh cham, ma kata ka jomoko hinyore to jomoko nigi cham manyalo konyo jok mohinyore. Erokamano ahinya. Douglas, tinada donjo kanade to un nang'o mutimo
sirikal mar county osewacho magitimo, jo Red Cross bende osewacho magitimo, unu donjo nade kokalo kuom program mane wachno mar GNDR cha? Erokamano. Tinada tiyo gi grassroots organization mag migawo mathindo mantie e community. In GNDR akwenyo wan members mang'eny e Kenya. So every county board ka wan gi members, obed CBOs, obed youth groups, given groups nyaka organization of persons with disability. Koro yudo ka jowa tiyogo nikech gima watimo malich en ni wa create awareness. For example, jenda wacho ka ni gik ni early warning. Ichiwo wach kapok gima otimore chon. Koro yudo ka wan ka wach nosebiro to wakeyo ne jopiny. To wacho kwa nyakeyo ne jopiny kaka tinada. Gima watimo watiyo gi organization mang'eny. Kwa sekenegi to gimbe gikeyo ne jopiny kuma nitie. Nitie gima iluongo ni localization agenda. Wa ensure ni gik moko information te odhi ne jopiny. Samoro yudo ka ji chandore nikech gionge gi information. Ano kata radio station kae. Koro warich ji mang'eny ji bedo gi information. So ka wasemi wach gima datimore, timiyo gi wach early. To be kosetimore. To wanya respond nade mondo mi damage kik bed mang'eny. And then watimo capacity building mar the community, nikech community nyaka bed gi community committees ma yudo ka deal with climate change, the issue with disaster risk reduction. And magi kwase bedo go to wabedo gi networks watimo go advocates, nikech wan kaka civil society nyaka wa ensure waketo government tesre mondo mi giket pesa mondo mi gitinde jopiny. Martin, ndio sama gitimo budgetary allocation from the CC mar planning and finance, agriculture, relevant committee mar county assembly, ong'eyo ne to bende department ma orito. Yes. Ketne pesa. Yes. Koro wamobilize jopiny kata during public participation. Wamobilize jopiny through civil society organization, mantie grassroots organization, mondo gi mobilize ji odhi public participation. To big agenda. Agenda mar ensuring ni budget allocation oketi. To kwani kata ni budget allocation oketi, kose keti onego bed ni itiyo kode. Itiyo kode malong'o. Erokamano. Wach mangima mokalo. Waziri, uintegrate gigi nade? Nikech ing'e ni sirikal
nade. Kiti maraka en sa areo gero gaboro maruki. Ka ngi penjo mora mora iwuok e gwenge mag Nyanza, ibiro yudo thuolo mar penjo mari achiel kachiel. E kinde ni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ng'ur ma dibego. En gima yot, ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@rollmedia.co.ke kata e namba mar 0732169000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imi pachi. Wan kae mar winji. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Maramogi Radio. Mano timore e odiochieng' machal kod mae, higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen, tarik 27 dwe mar adek, higa 2025. En odiochieng' ma 86 higani, kodo ndalo 279 to higa rumo. Odiochieng' machal gi kawuono, higa 1971, mane en jalup jatend piny mokwongo ma pacho ka endi Migosi Oginga Odinga nowuok e od twech mane osebedo kuom 18 bang' gwenyruok e paro gi jatend piny ma ndalogo Mzee Jomo Kenyatta. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni thuond Cobra nyalo dak kuom higni 20? Ma en kaluwore gi mbui mar factsite.com. Maling'ling mopondo, iyango e lela. Mano timore to kod ma pod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny. Maramogi Radio. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano nyaka mgajwang sa okalo kod dakika 30 marukinyi masani. Mopogore kod pek ma waziri wacho kaka jo sekal. Nitie pek moro ma kamoro nitiere ma okotuomo. Director. Kamano, kaweyo oko weche mag funding, waziri wacho ni watiyo gi agency fund mondo watim achiel ariyo. Wan gi migepe giwegi ma watudore godo. Okay. Wan gi moko ma watiyo godo at county level. To nitiere moko mane sub county, ward. To seche ma midhiero kata masiro biro, gimbende gitudore ga gi jopiny. Watemo ga kwayo gi ni mondo ka gintie kendo gin gi gik moko ma ginyalo konyo go jopiny, gitudore kodwa kaka sirikal mondo wang'e ni waterang'o kanyo mondo bende kik bed ni area achiel yudo gik moko mang'eny to kuonde moko to dong' maonge gik moko. Mano bende timore yore ka ji giwegi, jotendwa ma josiasa nyaka gikende bende makonyowa ga yawo wenge aoche ni ka gitudore gi jo county to wan gi record wang' aoche ni oyaw mokwongo kaluwore gi gimoro ni resources team kapok watimo kamoro amora. To ang'ere nikech weche mag siasa seche moko gi gima kamago iyudo ka ng'ato nigi uwezo no to en odhi adha kama oneno ni nyalo gere kisiasa. Kwa timo gi gitore gi jo county to kuonde mosehinyowa kabisa madwaro pesa mang'eny wanyalo loso maber kabisa. Aeto machielo bende committees wagi duche chenro magitimo ga ma konyo piny kaluwore gi masiche jatend midhiero madhi biro gi. Wakwayo mondo jowa omigi teko mamalo kendo metudore kodgi mondo weche mar resogi bedo mayot. Okay. Erokamano. Raymond, ka masiro timore, to response gi recovery chalo ga nade? Erokamano. Koro response en kam koro chopo ni wasetemo geng'o
masira oneno. Nitie masira ma ok inyal geng'o kaka mar koth. Wanyalo duoko mana teko ne piny to ok inyal geng'e totally. Koro wawacho ni sama response ochopo, watimo gik miluongo ni daro ji kuonde maricho, mano kuonde ma yawo ringe moula ringe matek, kendo watero gi kuonde mag jot. Kaka nasewacho e preparedness kacha, wang'iyo kuonde ma ginyalo dake, kuonde ma ginyalo kawe iluongo ni temporary shelter. Jomoko bende bedo for a long time, kaka ing'eyo ni Kisumu gi Busia gin counties ma osebedo affected gi backflow mar nam. Koro iyudo ka backflow nyalo kawo kata higni 60, higni 6. Koro higni 6 gi thoth yudo ni jopiny koro dak e evacuation centers mang'eny. And moro kendo mae time ma koro wamiyo jopiny support wa gi gik ma wan godo mondo konyi e seche machalo kamago. Iyudo ka japiny ka koth obiro to koth dhi gi gimoro amora. Winjono dhi gi sufuria, ting'o lewni, ogo ot piny odhigo. Koro onge gima japiny nyalo kano. Koro kochopo sama machalo kamano masirano to biro gi gik machalo kaka ongede, wating'o otuno miloso negi godo kuonde mag jote kapod ging'iyo kaka chal mar oulano dhi. Wakelo gik machalo kaka chiemo bende kwa yudo kuom partners bende wakelo, to wamiyo jopiny mondo konye godo diere makama. Aeto iyudo ni diere ma weche mag masira otimore, japiny bedo gi kibaji. Koro nitiere services ma bende wachiwo miluongo ni mental health, MHPSS. Koro wakelo negi machiegni through jogo mobedo trained mondo omed hoyo chunygi, kata bedo lit manade, wito jamni, puothegi oywer gi koth, to iyudo ka pod itegni nikech nitiere ng'ama wuoyo kodi. Kiduogo e recovery koni, to koro mano wasetieko response, japiny onego bed ni dok kaka en. Koro magi yore motemo kenge mwaketo mondo giikre mondo gidog e ngima gi machon. Koro kae mwatimo gimiluongo ni impact assessment, wang'iyo ni gimotimo ni masira ni oketho gik moko machalo nade. Koro kwaseyudo ni oketho gik machalo nade, to wachako konyo yore mag gero ute mokethore, kendo wang'iyo weche mag puothe manyocha koth oywero. Wapimo wang'iyo ni heka adi moketho mondo wang'i kaka wanyalo konyo jopiny. Jonam bende madhi lupo, iyudo ka botgi bende koth odhi godo, nede yamo yiecho, gik mang'eny otimore. Koro wang'iyo chenro kaka wanyalo konyo gi godo mondo gilos gigi. Emomiyo wapartner gi IOM and other partners mondo wang'i kaka wanyalo kelo jopiny mondo duogi o recover, iluongo ni recovery process. Koro ginyalo dok ngimagi machon mane gintiere. Erokamano maduong' ahinya nyakoro moyang wach mag mokalo. Kan maniri Douglas, kadipo nitiere moro ma ang'eni selono kaka migo maru tiyo, to kawang'iyo wach mar kwadres wach mar shelter ni to gi recovery bang' ka masira osetimore, tinada konyo nade? Konyo nade gima sirikal timo, gima Kenya Red Cross timo, gi gima IOM gi platform for on disaster displacement timo? Adwa wacho ni IOM no train number of society organization. Migao mantie kuno pore mantie piny. And ken kata Kisumu ne train one mantie Mombasa, Garissa, and Homa Bay, Kisumu. And one of the things we discuss in camp management. And Red Cross is part of it. Kisumu County government. Adwa wacho ni Kisumu County government oseketo kenge maber mar addressing the disaster. The only problem sani en resources marketing go. Magi ni national government as GDR work with the national government mondo gian shukan county stay all to saber. Kane waziri wacho pesa onge ma disaster risk reduction. Ga location umbero set aside for government. Kaya ntito think kaka no wacho ni pesa mathin. Koro gimwatemo skendo en anticipatory action. Ma nyiso ni prepare jo piny maber mondo mi kapok disaster no biro to gibedo ready ma impact ko bedo mana matin. And then kaka osewacho no kaka tinada watimo mental health, and this is my kuma koro wakele jo ocho ng'eni sama ji oyudo lwenje mang'eny nyaka ibed jo ocho nikech koro chuny jo ber. An kuma nitie kach to wambe pi darawa, an pigna ng'eyo nikech wamo darawa. Iyudo ka sama pi daro ji, iyudo ka ngima mar obongo mar ji dok piny, ji
ni stress nikech gino ketho nyaka cham te. Nyando kuma wantie iyudo ka bedside ji pure, iyudo ka pi obiro to ketho ne cham te, iyudo ka oketho ute te, iyudo ka kaka jamni nyalo chiemo beonge. Iyudo ka mari katimore kama mental health mar ji, ngima mar obwongo dok piny. Koro watimo ocho to wat prepare gi early ni gin dhi timore mondo gi move malo. Kata gidhi malo, iyudo ka evacuation center ka ji odhi, issue ma gender violence iyudo ka biro kata service delivery ji nyalo services mpogore. What government mondo wa ensure ni services obedo offered to these people. Yes. Ahinya wach mar GBV kanyo do bedo ga mang'eny nye kinde mag gitimore. Ukonyo nade? Moko ma useyudo ukonyo nade kutiyo sirkal kaunti ma Kisumu? One in prevention. Prevention wang'eyo ni nyaka wapuonjo piny kaka nyalo geng gi science ma ka gineno to nyiso ni gima kamano nyalo timore. Koro mano early warning. Koro kwasi nyiso mano to koro wang'eyo nyaka prevention aspect. Atinara wan gi gender based violence patent. Ma gin gi process ma gidhi go through. Ka gima timore to nyaka ter ng'ato hospital pime to nyaka ter case ne police. To wan gi officers wa makao gini malo maber nikech gimoro ni gikotimore nitie gimoro recurring ginuore jobombo gi kotimo kawuono kinchako timo koro bayan shwani okaw process maber okaw modo pim ma daktari wacho ni yes gimoro kwa timore to ka en ng'amonye itere ka police itere court. Yes. To gimoro ko wacho kendo ni jogi kinyaka gibed rehabilitated. Nikech ko gidhi jela to giduogo gichak gitimo gi koro gidwaro gimoro rehabilitation also. The human being kik wewe ka giduogo to nego ben iketo gi maber ma ok gichak gitim ko gibedo advocate ma gine wachno gikodo ka gibudwe. Erokamano. Director wan gi PWDs ma bende gi samoro makoga. Un kaka sirkal ukonyo gi nade sama midhiero ma kama obiro negi? Erokamano. Kaluwore gi golo gaji matero yawa evacuation camp. Number one, waketo structures matiyo communities ma include people living with disability. A leadership margi. Nekech ging'eyo magikoso ke magiwaro moingo yawa mamoko. Namba ariyo, data ma eduoko nwaga keto nwaga kit chwech mopogore opogore mobedo displaced modhi e camp. Wan gi jodongo, wan gi nyithindo, gi gima kama. Koro sama wakwayo kata watero kony, obed chiemo kata gik mok cham, to wang'eyo specifically monego bedni dhin PWDs. Mara inachiel ma wagine waranga seche ma wan gi displacement mokeni pima mwoma. Koro inclusivity kae ukelo jite, onge ng'ama oweyo oko. Onge ng'ama oweyo oko. Obed nyithindo matindo, obed joma mine, obed joma chuo. Mana kaka wacho no yor data nyiso ni namba wan go maromo nade. To sami tero gik moko koro nego water maromo nade mondo ji te otimre nade oyudi. Sirikal nigi national center strategy ma bende oketo design nitie take care of joma mine nego dhiye joma nyiri, people living with disability kamano. Koro based on that ma uneno ka kunyalo pogo ke nikech ing'ene joluo waluoro gi nyorruok moro ma ingi uka ingi minuka ing'ama kijana ka una evacuation camp dichiel. En kamano nikech mane achiel kuom bana Jojo wacho makelo gender based violence nikech sama ji ni camp gik mang'eche gitimo oko kucho mang'eny koro ginyati services moche giyudo mang'eny bende ok ginyal yudo nikech koro gibedo confined kanyo chi. Koro mano emomiyo return mar data ka waseyudo to wang'eyo gik monego bed ni itero ma sikidie mane camp no nyalo bedo ni tiyo godo nikech mago gik magikoso kendo gidwaro. Ka Kenya Red Cross ang'e ni usebede pawne kuom ndalo mogwaro. Gipuonj mage minyalo wacho ni useyudo nyaka nuchak chenro mar konyo jowasa ma gin gi midhiero
enya mar ogulani mondo bedo ng'enya nyaka mutie. Okay, puonj mwa seyudo maduong'. Red Cross and community centered. Wan watiyo ne jogi. Kendo king'iyo strategic plan mosebedo go nyaka koro 2025. Namba achiel wacho ni japiny is able to anticipate, prepare, respond and quickly recover from a disaster. Koro waseyudo ni japiny koiki maber. Mwaoro negi messages gi mokwongo modonjo negi sama ber. Giyudo milome sama ber. Gikore. Wayudo ka weche mag masira ok piny. Koro puonj maduong' kendo mwayudo ni onego wakony jopiny sama owinjore. Sama iyudo ka ng'ato hinyore kawuono to kiny wa respond kiny. Koro kwaketo timely response to yudo ka dwaro mar japiny nyalo konyo. And wawuoyo kendo weche machalo kaka saving lives. Ka okikonyo ng'ato within time midwaro tiyudo ka samoro nyalo ngimane to ngima ok nyalo duoko chien. Koro market pod mosebedo kwayudo e community kendo waneno ka community osechako ng'eyo dwaro kendo chako ng'eyo kaka ginyalo resore giwuon. Iluongo ni community resilience. Koro mane mwatemo build kaka Kenya Red Cross mondo community or respond to themselves. Ka Red Cross to yudo kaka gisekonyere. Wan build kaka backup mondo wakony ka disaster omena. Kero kamano enya dakika nendo ka gogwar gi kanyo kono mojwang abuni thuolo bende mar penjo mari kadiponi ngi penjo mora ka penjo ma nyalo duoko kaka jotinada gin puonj mage ma osepuonjuru nyaka no chak wuodhni gi jo moko ma utiyo go gi gweng ben tiyo go moni kada kwa bi nyime ka wanyono ka konylo kedo go maber. Ero kamano chiel en ban chandruok mantie Kisumu County kel disaster. Disaster mkongo en floods. Mano midhiero ma chando ji kabisa. Ngeni Kisumu County onego bed ni en one of the semi-arid county but okobedo listed. Nikech kata drought ng'eny Kisumu yudo ka ji ok nya pidho cham dreyo most places. Koro yudo ka drought nitie one extreme drought and then floods blow to ketho cham kadiponi osigi. Koro gima wataneno en one gi disaster mabiro to gibi en recurring every year obiro to ok nya konye. Koro my national government onego chiw pesa ne counties mondo gi ensure ni recurring floods mabiro pile ni nikech pile odaro ji pile oketho ne ji ute. An kumwaya ng'eni jomoko every year karsani dumara ng'weni gidhi dar gidhi ketho ne ute gi koro bro dok leta koka gichak gigedo. Onego wabed gi lasting solution on this. Number one. Number two, piny bonego beni puonjore ni ging'eni sama pi biro kik gipidh cham sana. Kich ka koth biro ketho cham ging'e sama pithe gi sama pithe to ging'e ka wanyalo prevent this disasters. Ineno ka sani gimwaseneno en ni the lake low mang'eny wuok e land to dhi e lake. Koro nam Lake Victoria bedo mathany. Mane niyudo ka pisa moro duogo oko. Nikech ka in the next 10 to 20 years gimiluongo ni gully erosion. Wayudo ko warus lo mang'eny to donjo kanye logi kage dhi to gidonjo Lake Victoria. Sani kane an TV Ganyoro ayudo ka ne gully onotimore maduong' kamoro. Lo obarore maduong' modonjo nyaka ute. To sama osetimore kamano to obiro remos odhi kanye. One of the biggest gully mantie Kenya ni mana Nyakachka. Iyudo ka giketho ute to ji sik dar sama ji dar no to lobe dhi ketho river Nyando. Magi lasting solution monego ni government kelo. Onego bed ni government kaka gitiyo gi jopiny onego bed resources nitie to wakel gimino lasting solution. Jatelo en karang'o manyaka ni pi daro ji pile to ginyatime onge. Wachingima mokalo waziri gino kenge mage ma sekal biro go manyalo konyo mondo bed gi gimo nyalongo ni more resilient communities ko chopo weche mag disaster ka ni une policy kendo implement policies mago kaka serikal both national government and county government. Of course ndiye gimong ni nyakutik nyakla kaka government.
weche mag midhiero kata ka gitimore kata ka watiyo gi mang'eny. Objective is to save lives and people's sense of livelihood. Okay. Gima mar dhano duong'. To dhano nyaka bed gi yore ma ginyalo konyrego. Kaka winjo no gini affect ka food security. Teach government and coordination. Teach government and facilitation. Teach government and chiwo resources. Okay. Koro in doing that, mana kaka wacho ni government mamalo gi mapiny tiyo kod organizations gite. Adwa chako wacho ni recognize organization miluongo ni International Organization of Migration, the IOM. Yes. IOM osetiyo very closely gi Council of Governments. To gi migepe mang'eny to moloyo Red Cross. To gima ne gitimo, ne gi identify counties when Kisumu being part of it. Nitie Kisumu, magi gin counties magin affected bisa gi midhiero mopogore opogore. Wang'e ni North Eastern kaka Garissa en drought. Kiyudo ni Kisumu noyier ka, Mombasa noyier ka, Garissa noyier ka gi Mombasa. Ba git ketowa e puonj. Ba nwatimo gimoro miluongo ni balance scorecard. Mutimo analysis. Nikech serikal se coordinate gik moko ilano koro gitere e level manyaka piny. Ba ne gipuonjo jogwa miluongo ni training of trainers. Mondo gidhi gipuonj jomoko. Koro mano nitimo mondo wa address gig displacement gi. Mondo kako wachno wapuonjo jopiny ang'ono monego gitim. Balance scorecard no ne miyo wang'iyo ni fuok mane mantie, gaps mage, policies mage monego wabedgo. To moloyo ere kaka wanya mobilize resources. To yo mage monego tim gik mage. Mano ne giketowa through that process. Makonyo abisa e chiwo knowledge and working with partners. Mara ariyo, this International Organization of Migration osekonyo the Department of East African Community working with the counties as well as the ASAL regions, arid and semi-arid areas, in developing strategy more iluongo ni National Shelter Strategy. Benyo ko bedo launched. Which only run from 2025 to 2035. 10-year strategy. Apo konyo kabisa e weche mag displacement as a result of disasters. Midhiero mopogore opogore. Koro kaka serikal kusebedo gi structure framework ilano konyo kabisa kata wadwaro resources ok mana Kenya kata piny maoko. Mondo ji ng'eni ni gaps ni kanye. Koro mano se konyo kabisa. Madek madwa wacho ka county government. Pesa tin. To pod wakwayo jopiny ni giwinj early warning systems. Kata ka pod wa loso weche mag sustainability kaka koro soil dam to gimose wach mang'eny ma pod watimo gi yawa aora. Sani koth chwe. Gintie long term plans, mid term gi short term interventions go nyaka bedie te. Mago te. Nyak wang'ini gima duong'. Okay. Temuru mondo ji oikre. To high grounds, you must be safe. Okay. Kako wachno kata siche mipidho cham ber mondo ji ong'i. Gikunde mopogre opogre. Erokamano. Koro mage manya wacho. Erokamano ahinya. Erokamano. Gimiluongo ni Clatien Nyakora Mgajwang' en gima nitie to kiwinjo ripode ma ji osebedo ka go bura, obed COP21, COP22 gini buche ma ji osebedo ka goyo ma bende giporogo wach kanyakla to ere kaka wanyalo konyo
mar geng'o midhiero mar lokruok mar futo mar rieko lwasi. Mabende sani iyudo ka emokelo midhiero ma koro wane ogen kech timbe ma watimo kaka jopiny. Tingni e lweti, tingni e lwet sirikal, tingni e lwet ng'ato ka ng'ato. Gini wanyalo manyage ka wanywako lwedo. Penjo ng'eny ka omoshi Garoland Kruger makama ane penjo ni en ang'o mamiyo sirikal leng'o nyaka chop jopiny chak yudo midhiero eka giwuok oko to dak giket permanent solution tang chon oloyo dhi ka joga giketo kenge mage magayo masirni mosiekogi. Koro kano kacha to kama muting'ore gi malo ni kure joadu. Ang'o mamono some long-term solution. It's part of Kanyada, Yowa Hambla, Kochia West, and many other areas. My border now. It's Karanyakoi, Ngene, Jo Yalobinongeo, Guinea Kelo destruction, Mauka Marina Koino, Keloga destruction. I personally submitted a victim leakage. No Ketho 2012. Neo Kaneno disaster response team. Natiko Manakenda, Magujedala, Wood Kanyada, Omabay County. Maka juma posna jilony to bende ginyalo konyo Uganda wa mano enyore diere elections IDPs for Roy Douglas, my mentor for standing with the young and another team generation Isaac Abuto Migori when masaitinga mungi ikareka hirokana nya rogi timo nwangono kuom konyo nagi gikelo nwa wero makonyo wagi paro makonyo Uganda. Tinada osebedo ka konyo Uganda wa maipinye yore mopogore through empowerment to youths and women kachel kod overseas. Director Martinada Africa Douglas Otieno osemo konyo Uganda not only in Kisumu but to other places as well like Kajiado, Narok, kata Honan Nyakacha. Grassroots coordinators kama coordination Martinada wageno gikabisa nikegi yawo Uganda tukendo konjo penye. Rodrick Juang from Wetland Nyakach toka mane ote Marekani. Janet Ouko kani Migori most nawelo amora gitwak obire samuinjore giwacho ni ukelo pisa muinjore samkoth gwaniro kama yenya. Na winjo ka Met Department are like double speaking mara jiotang mara koth onge ng'eny. Koro watim mane mawuoro ndiye ka wuok Nyarwanda penjo kamano. Victor area mar Koloka wancha yudo midhiero mar ambao ukanyocha wawi udika Camilo of Jerusalem Muswenya Koden. Elijah Odek from Nyalenda Kisumu County. Kisumu bende konjo pur ko gimbolea ka counties mamoko betimo mapana bromyusis mar agriculture director mar agriculture kono. Wach mar koth mabiro wan kanyo kod gimolong ne overhead ethical polling solution omiyo kata yiende matin mopidhi ing'ado machielo koth chua tek Nyalenda drainage pathetic Nyauri Auji Road miro gi geche mag minyaga exhausters pathetic minyaga iolo Kameta Lagoon to Nyalenda to onge kata siwa to support the residents. Watim nango to kolera nyalo biro sikwa koni. Then marangwen Auji Rach matek Nyalenda ka pidonje houses with mosquitoes breeding in Kameta Lagoon and nearby water ponds. Elijah Odek from Nyalenda Kisumu penjo mano erokamano modwenya. Kaka juma Dunga Bichka gin pango mane nikech last year one bende wabiro affected gi backflow mar nam. Oyawre mos na welo awinjo ka giwacho ne gilando ne gaji mondo jopiny nyaka bed motang' ka oula biro. Wabed motang' nang'o? To nitie ga kuonde ma sirikal otengo ga ne jopiny ni ka oula biro monjo gi jopiny nyalo dhi ringo dhiye. Nyinga en Batur wacho kamano e Amerika. Abro ka simbi matin ka break matine weche mnyien e kabanga bumi wel thuolo maduoko penjo mopen ka okiny makauno namba na studio kanya kwarmi no na berio ariyo no chiko tika berio no na bideka chiko nono adek nyingi kama intie kol penjo mari mana bankire mano kende adek wadong ko dakika maromo adek kende mondo iyud wapari manene mogo kod Dickens Eric kaka skiza tune mari star 812 star 784 hash paro manene
Mondo iyud waparie manene mogo kod Dickens Derrick kaka skiza tune mari *812*784#. Nitie penjo ka wachne winji kan dala mar Kamuga Kamwala Karachuonyo Kamwala Kauru maber. Joma dhi e puothe gi joma dhi e nam bende dhi. Penjna welo ni sani korka koth biro mang'eny ni. To samoro ne ok wayudo early warning signs. Ikonyowa nade. To penjo kani to early warning signs gi gitiyoga gi platforms magi mar gologi. Okay. Welo bro duoko ka. Maramogi? Maramogi? Hello, BJ. Oyawre jatelo? Musa Welo. Ikaw mos jatelo, iluongi ni ng'a? Ma dungo waringa odiyo glad kani chibo Maulanda. Kama na nya? Yapo kenyado longa ko brede gingi iko fara luara ma na ko fori ogula mo mo pum yo tuwa. Okay, ero kama na nya. Maramogi? Yep. Ya, bro. Oyawre. Ilso gi bena ko le nyama kai winjo. Kach? Unjo kama kechwan ma nyando jadaro ko ma ongi kama kuro kite katiwiwa. Nikech nyando nirino so mindo kite onego dong nyalo kero ka project moro ta kite mke chini konbe dio konto ber lakini kikelo. Okay, kino project mo. Penjo mar wach dong nyalo kunyi son dano maber makana ka kun ke ngeni ngany duto pi regot ka biro nyando nyanza ka iri ne nyongo kone. Maramogi? Mos na welo. Mos. Ine yamo mos mos. Maramogi? Ora mikeni makajuma. Benson wili japicha. Karibu japicha. VJ iwacho ni weche mag account mag disaster management gi onge gi accountability. Koro ma iyudo ni joma tiyo disaster department gi meo kachwarni. Yes, disaster net. Accountability onge disaster management. Ma iyudo ka gihero ok gidwar keto permanent solution e weche mag ohinga gi. Ni accountability nitie disaster management gi. Biro risayudo ka sirikal osebiro gi chenro maber miketo godo wachni mar mo once and for all. To onge chieng' ma jatelo moro biro e studio kanyo kabiro nyiso jopiny magi mae pesa moketo kata kobed mana milion 100 mondo kik nibiro ni chak hingi jowa. Tibiro yudo ni higa ka higa ni daruru dhi kuonde moting'ore. To kuonde moting'ore miso unuso dare gi samoro gin skul ma nyithindo some, samoro gin nitie jomoko. Koro accountability ma disaster management emomiyo midhiero mar Kenya ni pod biro siko milele na milele. Ero kamano VJ. Yokamana ahinya. Ene kuonde machalo ka primary school en kama jija jotek Kisumu County sikunde moko. Bro mulo wachno director jatend migao KRSC kachiel kod jotinada bro duoko penjo gite kwa mgajo jopigira mar penjo kibud kanyo ni penjo moro ntiere mawango kori kanyo penja ka wan ka mondo wakonye. En sa dire kachiel video manyen bange duoko penjo biro kokalo mwelo. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyakoro Mogajwang kendo machiegni. Moko kuom tele kaunti ma Kisumu ochwalo kony ne familia mane koth mapek mane ochwe gi yamo oketho ute gi gweng' mar Agumo kod ufunyu mayudore Kisumu East Sub County. Ute bora ne yamo walo tagi e gwenge makono. To bende ne oweyo weg udigo ka oninde koyo kod nyithindo matindo. Kata kamano jood bura ma Kisumu Central Joshua Ron gi MCA Mamaket Milimani Seth Kanga nyo ochiwo kony mago mabede ne ji makamago kaka jatend ojende sub county no Angujo Otale lero.
ni ya monito waro utegi obati udhikuno dhi obati moko kethre kokra timo to kani ogon winya ngimo kumgi motimo no respond maber nyoro sapa no kelo mabati ne mine wa niche ya moro utegi koro sani mine wa mor kod kabisa no mine wa bonero kamano maduong' medikono jomoko bende kendo chago ero kamano ne honorable Dr. Ron kumkon mama mane ya maro odera gumo nyalo sabu leson omed kono wa kabisa kendo metimo kamano sabu kwe Weche moko e koro majuang' ni gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo onyisi mondo mikro tim duto manyalore mar neno ni lo mar kar thieth manyala ondiki kalo jopiny kaka ne riko keto singo makmane kinde manotimo limbe gwenge makono koko e kaunti ma Siaya Jamolo Gilma mathoth wachni Kane otimo limbe to mayala kuno ndalo 10 mokalo, gavana ma James Orengo nyocha ne osingo timo duto monyalo neno ni lo mar thidhia mayala kuno nitie nyigi piny ka sani koro jodak ma ya swamp kuno kotelnegi gi Elisha Opiyo dwaro ni singo oketie tim. Kaluwore gi limbe mar gavana ma nyicha nolimo godo mboka. Akwayo ni ka nyicha ok nogo kodwa siasa kata okuonwa to timie gima chik kwayo onego tim miluongo ni loso community land inventory. Mondo submit ne PS mar national government mondo ondwa giluongo community land registrar Siaya ka mondo register land duto mane e Siaya county mag community te e Siaya waka. Akwayo ni mano mondo tim piyo piyo kondok ogo siasa kata miriambo ne wechne. Kare Naum kod Bishop Hampton Juma oyelo wechego ka gisunde mondo mi oket thenge omuo mag neno ni lono ndiki nying jopiny kaka gisebedo ka giywago kinde. Kane wan kod governor par Kanyango e chief camp no wacho community land odhi miyo lo ageno governor dhi waro ke golo no certificate man wacho sani akwayi governor ni kaka koro sani register waro ke nwa pesa minya register wa koro robri mondo bed community land to bed certificate matiyo mero kwaye ni mondo mi ojiw dolno kaka no singre ko chopo kare to wanago nero kamano jok mayago mano wuoyo kinde rogi yoimbo e Usgu sub county oramo ni okibi yien chiwo puothgi ne jaket mwan kuom higi 66 ka jakom gi Peter Leo Winyo otelo ni gima dwaro en mondo gilo ndiki nying jopiny. Sama wawuoyi Kenya onge tich onge employment to wan imbo ka onge nyathi matrodho ng'at sama ni kata nyithino matindo ne gururi to giyudo pesa to ka koro ng'at moro kawo puoth piny ma jopiny omiye nimiyo pesa higni 66 bang' higni 66 oknyiso wan ni puodhono biro dong' mar ng'a bang' higni 66 joma nitie gi otho te ok wayienu ok unukwal puothwa wanyaka bed registered mapiyo kaka nyalore joimbo kwayi ni los pesa madhi register community land. Kendo gitielo ni kata mana gavana Orengo bende biro man winjo ego kochopo singo neno. Ne wasingore kodi kane wan bar Kanyango chief camp kiwacho ni bang' 10 tabe awacho ni adwa neno ndalo 10 no makanda 10 wayudo wach maber to an kodi kamano kanda 10 kayudo wach maber to menu chipwa uru ne redio Ramogi e county ma Siaya an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ikruok nyime motelo ne nyasi mar Madaraka mabrotimore kaunti ma Beit kachiel mar higani bimano jatend migawo mochung'ne weche mag mwandu mawuok e bulo kachiel kod yut mag nembe mano Saralit owacho ni gitimo ikruok mar yango talanta mopogore opogore ma otelo ne nyasi makamago ka bende chenro makama yango talanta makamago timore sub counties mopogore opogore e kaunti no ma Homa Bay. Komachielo en jopur e kaunti ma Migori onyisi mondo mi koro hik puothegi e wang' sa motelo ne biro kothe ma bende sirikand kaunti ma Migori chano mar miyogi. Mae ne owach gi jalup gavana e kaunti no Dr. Joseph Mairi. Kamano Mairi ne ojiwo jopur ma Migori mondo mi koro gine ni giloso puothe wang' sa ni mar piny owacho mar kaunti no oseketo kenge mar chiwo ne kothe mopuodhi. Hii ni wakati wa mvua, wakulima tumeanza kurudi shambani, tumelima na tunapanda chakula. Kwa hivyo mimi nawahimiza wakaaji wa Rungo na wakaaji wa Migori kwamba ngoja tuende shambani tuweze kupanda chakula. Mungu ametubariki na mvua, ametubariki na mashamba ili tuweze kutengeneza chakula cha kutosha. Na pia county government yenu kupitia department ya agriculture
tutaweza kupeana mbegu za mahindi na mbegu za maharagwe ili ziweze kufikia wakulima ambao hawajiwezi. Weche moko nyako makajuanga en ni tendon bura mar ODM sub county marongo e county wa Migori wacho ni koro gimoro mokalo kolo gi listi ma oting'o nyinge tendon buno e kuonde luto mbulu ma bende duon burano ne ogo e chapa e mbui margi. Jojuma ler mathiwa ni koke county ma Migori. Tend party mar magron ka hotel kod jakom mar Moxilorina wachni listi ma party numero ODM mano yere polling station obde no ka okete mbui numero ODM en mano mabende koro giango kabende gimor ne listi ni koro nyisa diere yie bende ne otim kod party mar ODM e moklo Orina wach ni kinde machok mokalo mokom kanyo mag ODM igwego magrongo yade nitie kod gibati bang' neno listi moro mane ringe mbui listi no bende koro sangore ne mano moko pudhi to waneno ka gikete public portal duoko mane planning office ogolo e duoko maneno ka nie public portal mar ODM jorongo yiero gi chunygi maler chieng' langa mane returning office okelo duoko margi mo oro nyaka National Election Board maduoko gi koro duogo negi kaka negi giyiero. Mae nosiko jagoro mar ODM gweng' magrongo Jojo Dhiambo kaachiel kod Mary Odiga moter jo mine part mar ODM igweng' magrongo bende koro poten ODM kungo listi mag jogo eko mane iradieri. Abedo gi mor kendo thuolo makende kabisa mag goyo kamano ne jo National Elections Board korka chiwo duoko man kare mane watime yiero higa mokalo e polling stations waduto te kendo an ka jagoro en gima party mang'eny osebedo ka penja ne to par man makwango kalo gima nie public domain to nyakone gini oreuru koro odiochieng' ma kawuono ka duoko ne duoko kare wagoyo kamano kendo wajiwo johera waduto mag ODM ni e ongo constituency nzima election wadhi timo tarik 7 mar wuoth wabed gi kum. Odiga wacho ni omor ni jobe kunti listino gin mago mane giyiero kendo gin jok mochung' motegno kod party mar ODM. Mai party mane Raila Amolo Odinga biro yawo ka kane joma koro manyo party noringo mo party mowewa kaka nyithi kiye under leadership mar governor marwa Dr. Chayako emano bedo patron marwa nikech ne wan nyithi kiye rongo kae. Komachielo jakom mar ODM e gweng' magrongo Moxilorina bende kwane gikore mokalo ne yieno mar ODM madhi timo ward kaachiel kod kar chung' bura mabende timo e dwe manyien. Wan ka jokanyo mag ODM gikore mar timo yiero mar kwe kendo mano mauyanga. Pod kwayo gi nikech wadhi e yiero manyise gole notice gi National Election Board ni wadhi e yiero mar ward tarik 7 wadwaro ni mondo ko ward ka ward oket ikruok makende mar kwe manyocha gitime polling centers ema dog gitime ward ka yiero officials mag ward gi kwe ndo ka yiero chieng' tarik 9 midhi yier constituency ne giyier gi kwe mondo ongo bed gi kwe manyocha en go kata lakse manye pokoyier. Ne Nyakalondo Maramoi koke county ma Migori an Jojuma. Imedo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Chije makwe manjoe mano maki Diani ibiro lornegi odange thuolo man ndalo 14 mamoko mabiro man kolore gi chik mar doho ma Kwale ajego kwitudo kod ketho mag monjo jodak ma Diani kendo koro timana gi timbe moko mag icho mag mahundu wi mano odin gi kum thuolo duto mondo mi koro thuolo makare atimo nonro ka bende jang'ad bura dohono ogolo chik mondo mi koter gi sendo bila pogore mayudore e gwenge mag Kwale. Giko weche manyien nyakwara mog na gin mago motuche kod gwenge tudre sa 7 mabuduka mar miwe manyien alimba nyinga Vincent Otieno. Mago matuche kod gwenge gi Vincent Otieno. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo dakika 12 kende tok saa 3 mar okinyi nyakwara mogi adwani kora agony wenda mo wenda okinyi makawuono gonyo miparono en gonyo mar wegi thuolo bang' ka wasoko kod gaka weche ma bende mulongi ma jopiny ikruok chon ber joluono gongero ka wacho niya chako chon nolodhi ka juoga
mane piny owacho ma wayalo kaka wuono nikech kama ne weyo manyen wasebedo kwa pimo chal makolasi kaka duol mar met osebedo ka wacho osebedo gi welo ka mauke med department mangiso kaka pattern chalo wasebedo kuoyo gi mane gwenge mopogore ma bende midhiero mar oula osebedo ka daro gi kinde ka kinde ginaga ngo kata gin kni mag ginyalo tiyogo. Mae momiyo kawuono wan gi gala moro mar budho kama pek ni ma tere kod jatend migawo mochung' ne weche mag chenro moyedhi e kaunti mag Kisumu, weche mag alwora gi weche mag pi. Wan kode ka director ndio tene kanyo mochung' ne chenro moyiedhi sama weche gi chenro nene ground gi team mare. Bende wan kanyo kod migawo mar Kenya Red Cross eno gi ka girwako kanyo ma waluongo ni reflector moro ma gijerwako mar korcha kachiel kod tinad. Bende ngiso jopiny sama igombake weche mag budget ng'ieuru ni to pasent yo miwacho iketo agency fund cha be okete to be itimo ng'oga kwara mjwang' mane chuny wan go ka abro simaro mabich kene tamo thuolo elo mondo mege duoke e ka bang'e wegi thuolo kwara mjwang' Maramogi. Hello, Vile. Hello. Machigni uda sebo. My name is Mriso. Yes. Ejina weno ano mane gine budlanji. Budlanji tempo yo mane ni biro tandoga ka fladi. Okay. Nito ambaye gine budlanji yo kwa ni ke wasdar ni marklandi. Koto ditine ya kakuma kwa chaka ni maula Kisumu ni kibada kitimo budlanji no. Mano kari gimana pendogi. Maramogi. Oyaore Ramogi Maramogi. Oyaore machigni. Makopi machigni. Nani ndio niko ninaona gani mago na kwa kitu kwa kitamu pogore kana okane. Kama na inya eno ula kende koso kech bende mangano bende ong'eyo. Good morning VOJ, kaka first responder mar nyaro jopiny wasepuonjo jopiny ok winj gineno mana pi kayo marito margi. Arnold Gundi Funyaro. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Notimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e redio Kawuono e chieng' tich ang'wen tarik 27 dwe mar adek higa gana 2025. Ne odiochieng' mar 86 higani kod ndalo 279 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa gana 1971 ema ne jalup jatend piny mokwongo ma pacho ka indi Migosi Oginga Odinga nowuok e twech mane osebedo kuom dweche 10 bang' gwenyruok e paro gi jatend piny mandalogo Mzee Jomo Kenyatta. Beng'eyo ni thuond Cobra nyalo kuom higni moingo 20 ma en kaluwore gi mbui mar foxsite.com. Maling'ling moporo iyango e lela anotimore to kod mapod timore be ing'eyo e redio Ramogi Karchun Radio Ramogi Karchun Jaluo.
FM. Ngolo mayom kendo mamibu mana karedo. Pokaneni Yesu kiwango ngimana. Mojemo witi Ma anmolino wor anmolin David an Riserulo Anjo kenda hero 107.1 FM. Dagngol Manyan. Ramogi Radio Ramogi Kachunja luo. Akelo ni Airtel Smart Bundle. Yudo data mi browse go kod duoko ni pesa mi juogi kinde mioro pesa ni yani transaction fee gi network mora gi Airtel Money. Di star abich angwen hash kata ti Airtel app mondi yudo bundles maber koi. Ramogi Radio Ramogi Karchuja luo.
mos kuom ng'ikruok mar duol nyakwar Mogajwang' kima kuono kalo koda weche makaka ng'eyo ni weche mag iluongo ni Equinox Sudan injini mara nitie kaka notemo ng'iyo weche te nyakwar Mogajwang' weche mag satellite jakega weche to kata kamano Ubindra Mogia FM station magi lony malaria nikech en duol gi picha kokalo kuom picha malera ahinya mar HD gi 4K kine YouTube kine view sasa Citizen Digital app kata Facebook live mar waka wenda pongo ka adona migi thuolo mo migi dwe penje waziri nitie penjo ka director nitie penjo mar accountability ni pesa mar disaster management ni estimate dio manye sekana ko gani obedi permanent solution wachni rokamano Victor. Ang'o momiyo wan kaka serikal wariwore kod migepe mopogre opogre nikech wadwaro ni wakony midhiero en gimlit yes malit kabisa gimomiyo wabiro kachiel en wadwaro ni wabed gi action wa support joma inyego to kaber to nego wachung gigo miluongo ni abat or waduok chien miluongo ni minimize to kendo moloyo tundo stage makoro ji osewuok e miechegi gibedo displaced to koro ere kaka wakonygi kuonde ma gibedo displaced mano duong' kabisa to midhiero en gima biro ne yore mang'eny nitie human induced marane motimo to nitie natural mobiro kende to mano timre piny mangima ok en gima timre Kisumu kende kata Amerika moko non Hurricane Katrina mane kaka en to mano emomiyo nyaka waikre wate pesa kaka wacho nikech policy maonge no wach disaster en gima ing'iyo gi serikal mamalo to gi county wuoye wach emergency fund ma en 2% to be 2% nok de yud budget nikech gik mang'eny monego tim koro iyudo ni county to kata Kisumu allocate pesa masamoro en 50 million kende or less or even 10 alure kod competing interest emomiyo wariwe gi migepni makata ni kaka tinada ntie kaka Red Cross to gi mamoko kaka koro Life Mission mosebet ka gero ute nyando wariwe kodgi to ka wasetiyo gi pesa ma disaster nyaka wa report back wan kod office mar Auditor General ma report nyaka Ndukuru maka nitie wach tiyudo ka ni governor gi joge nyaka Senate mano nyaka tim mano ya accountability emomiyo pesa michamo mar disaster e county government mar Kisumu onge nikech be pesa no tin to watemo mwanyalo kaka wawacho ni wayo aora winjo kata ni aora mar Auji bor ochako malo mnyata kichiko nyaka nam to every season wayo Auji iyudo ni department mar agriculture team department mar special programs time department mar water time city betime mondo wayawe nikech kitundo mwalo kapuothe orach koro oinyo ji nikech topography mar kanyo kaka kanyo chal nikech en piny to chiko nam emomiyo pesa michamo onge e disaster watemo gi matin manyalo no mondo akonya njo kaka penjo moro ni kakwa loso moko be wang'iyo chiemo pesa mimiyo wa mar emergency no be wanyiyo ga chiemo to Red Cross osekonyo wandi kariure gi migepni moko kate pinje maoko to kelo chiemo to wachiwo kelo nyaka non food items blanket gi mamoko go to wachiwo Director kadipo nitie wach minyalo medo thuolo mari Mano adwa na med ni ok ni wadwa ni wati iga ka iga the same way channel but tin mar pesa emomiyo iyawo gi ayawo matin
to tich moro manyalo miyo gibudhi kapok gikethore mondo riemo ula mondo chope nam machalo kaka gero galleons kod goyo gi simiti. Awujino kano chak gere manyata kocha nyaka Nyalenda World Bank man konyo sirikal mar Kenya gi pesa manotime. Yes. Koro kiwango mar pesa no mawalo timo godo wange auchi gi mondo chaka mano mondo migibudhi kabisa allocation no maonge. Okay. Koro mano mitimo gi kiwango mitimo gi go sanigi. En investment intensive. Odwaro pesa mang'eny. Yokamananya. Ang'eni se wuoth Budalangi. Iwod Nyakach. Ji pimo ga wach mar Kisumu gimobe gi Migori Budalangi. Ng'oma ne okano timo dipo ni sale gwenge mkono. Na winjo. Ang'eyo kaka waziri osewacho ni pesa mimiyo gi national government oken pesa manyalo moko do tax county. Yes. And ma apply to other counties. Budalangi nigi special program mob funded gi national government. Okay. Kisumu County, Migori, Obedo Moy, were a special fund by national government. Mondo mi Kisumu County otimgo okela lasting solution mar flat. Okay. Okwanya way flats every day. Ngato wacho ni slums manti Kisumu gisafa lot. Dok muda kaungri nyando or yala or Zoia kata mnakuja. Yes, so do miriu. Jo gisafa. We need a lasting solution. Okay. National government get pesa madung, pesa magiketo madongo sani government. Koro pesa gikele mondo giket pesa madongo giket nwa daik maber kata kuseket to piok nyal kemeke government ok nyal gini. Gubeni county dair ni national government county government oriore. Wan gi jo siasa politicians ma wan MPs wanyaka governor. Nego gi national government to kela special program. My program giket billions of money mondo watch bed a lasting solution. My watch about that. Penjo moro no page on the issues mar kaka wanyalo kaka ibano reduce the disaster. Nti gimilu need indigenous knowledge. Rieko chon go ne gwadigo. Baba na ne wacho ni ntie kuneno ntie makone kothieo to nyiso ni koth biro. Neno ani osmoka ka nyiso ni koth biro. Kirinyi mokone. Kono ka ntie ka polomo gablilo. No wacho gablilo. Mano koth biro. Mano koth dichwe dala. Mago early warnings ekiji na sondeji onego wa collect to nego bende wacho kode. Koro gimiyo wang'eyo kaka kiny wabedo. It's good ni kama Kenya Department of Laws kod gi acknowledge which mari ni acknowledge no kaka yore mag chiwo siema chon. Red Cross wadwa no program ni Okinyi mano makon. Ng'eni usetimo mang'eny ka utiru gi plus moko bende kamar county IOM platform disaster displacement achiel ko jotinada. En ang'o monyalo timo mondo gini kik bed gima korwago emba kinde. Wazino wacho wach mar issues do with the financial constraints. Pek mar pesa magiyo matini. Eka kwa nyalo konyo jogi nikech gin koro makwa. Hero kamano, kawuoyo e lo Red Cross, wacho ni riwruok e teko. Red Cross can only support the matin. Ok nyal support the temo inyore. But kwa riwre kanyachiel, mwakelo partners together. Kaka wasewacho wemo sechung koda, wan gi UNICEF, wan gi county government, both national and county. Kwa riwre dichiel, mondo wachim jopiny gi strategies. Manyiso ni short term gi long term. Mondo wakony weche mag disaster. Kaka mwasewacho, gimano timore maber in Budalangi was one of the achievement mag long term. Koro kwa hido solutions ma wanyalo konyo ma chiek to gi maboyo go bende wariwo paro kanyachiel. Koro amedo gi question mane openjwa gi one of our listeners Arnold mawacho ni jopiny neno kaka koth en yuto. Awacho ni osebedo katimore kamano kendo wakwayo jopiny ni koth ok nyal bedo yuto nikech sama koth obiro go ula matek mapek kamano to wuok e iye iyudo ka chandruok mang'eny bedo. King'iyo higa mokalo 2024 konyo jopiny mwagolo nyaka moke e wi yien
ka omoke wiye nikech pi obiro matek gi teko mathoth kendo ok ginyal lor. Watiyo gi kalapapla mondo wago ji e wiye kucho. Koro iyudo ni mago okenge tek kendo yudo kalapapla bende tek. Jopiny nyaka ng'e ni ngimagi nyaka waket mbele. Koro giwuok chon, gimany kuonde ma ginyalo jot, and weche mag science bende nyaka gipuonjre ng'eyo kaka ginyalo konyo kapok kony moro obiro. Koro gichako chon. Wach mar gik osipna ka watiyo chenro kawuono mano mondo Dhiembo, apisa ma ochung'ne weche mag gayo masiche e duol mar Red Cross Society e pacho ka. Wach mar gik Red Cross ni wa celebrate gawa mar 60 kuom tich maber gi jopiny. Kila moro nyaka bire station kochopo gawa mar 60. Wawacho ne jopiny ni wan kudu chandruok moro amora koneno namba wa en nono. Inyalo goyo kata toll free 199 kata 1199. To wabro mi duoko namba neno inyalo goyo kamoro en namba mar accountability, to en namba mar counseling kapo ni yudo chandruok, to en namba be mar kwayo kony kapo ni inyalo konyi. Koro wawacho ne jopiny ni nyaka wabed motegno. Disaster management ok wanyal timo kendo kaka jo migawo. Kwariwre gi piny ma jopiny bende owinjo dwaro ma be watemo chwalo negi. Wanyalo konyo mondo kik jo hinyre. Molo to wahero jopiny kendo wan kod achiel kendo wabed gi mo achiel mondo wakony weche mag masira. Dallas, wach mar mugik. Mongo adwago erokamano ne project mar PAMAR mabedo implemented ni. Erokamano dhi ne IOM. Setimo maduong' kabisa e counties motiegi. And ka gin gi more resources on the other countries nikech this is a benefit mwaseyudo. To ben pod gi continue mondo support the county government. Kendo daher mondo nadoke mondo PDD Kenya. Kenya e sani jakom mar this project. Ne Kenya consortium. Weche adawacho weche adek ne jopiny. Achiel ni ne wapidhi yien. Vegetation cover is very important because of climate. Mondo kata madhi kidhi wapidho yien sani koth chwe. Mar ariyo en government on go ensure ni rural access o bill kendo tim ne gi drainage. Nikech mano ko tero piny nyalo chopo dala maber. And then lastly abro wacho ni ji orit ngimane sasa iyudo ka sata biro ji nigi mental health issue. So jopiny okawo ngima mar obongo mondo wach ni mental health is health. No health without mental health. But director wach mugik. Erokamano adwan ne erokamano ne IOM gi platform for disaster displacement. Like I said, jowa ma committee mar county level wan gi members mang'eny ma otimne gi training ni. To daher kwayo piny ni kiwinjo milome ni midhiero biro ichak chon nikech ka ok chon to wadhi yudo lal malach. Program ni en duoko chien lal gi kethruok mar gimoko. Ka ok ichako chon gi jamni gichalo kamano piditero gi ma dong' lweti nono. Mano mi nyisi mondo ichak chon. Then mogik yore mag midhiero gi en gidwaro pesa mang'eny. Mano emomiyo sirikal riwore gi jomoko mondo ota weche mag midhiero gi. Wakwa jopiny ni gin bende ka giwinjo milome ma sirikal goyo kata gik mamoko sirikal nigodo e yo mag midhiero gitim kaka gidedo advice. Waziri wach ni kuomi ino korido loronwa. Erokamano ng'eny Victor. Ago erokamano ne IOM kod the platform for disaster displacement kuom coordination gisetimo. Bakoro wan kod framework ma wakonyrego kaka government. Mar ariyo kaka serikal tijwa mar coordination pod bodhi mbele to kwayowa en ni jogo te migepe matiyo moloyo county government of Kisumu wakwayo gi mondo gi join the county disaster committee. Kanyo ema wan gi paro
Koro jogo te madwaro konyo jopiny ma Kisumu ka obet kanyo to ang'eyo ni kuonde mage marach mater ka mater koni mater Nyando mater Muhoroni mater Seme mater Nyakach mano konyoga to konyo jopiny te. To e wachno adwa wacho ne jonyakure kadhi nyaka Nyadina ma en West Nyakach. Jo NYS nyocha ni in Baring County kanyo kod machines gi giloso dike the other side. Oro ka gitieko kono kaka serikal mar county government mar Kisumu, His Excellency the Governor Professor Peter Nyang'o se tudre kod National Youth Service. Maka osetiek koro Mabei kocha nikech gin e border ibiro los oni dikes makoni. Koro gima waluwo koro wakoyo gima nigedi gi kwe yotim kamano waluwo wachno. Mar adek ka winjo winjo moro wacho gimoro about yudo wach mar ikruok michiwo through meteorological department. Dwa nyiso gini kaka serikal wan structures nyaka piny. Sub-county offices nyaka ward offices. Kanyo ginya yudo weche mang'eny mag disasters niche committees bende kuondego. Mar ang'wen madwa wacho nikech I department mar water and environment and climate change. Maduong' mogik en gima sani iluongo ni climate change adaptation strategies. To mane boduoko midhiero mang'eny. Ji nyaka pidh yien man kaka sewacha. Tree cover mar Kisumu County is less than 2%. In fact, iwacho ni en 1.6%. Mag long term solutions. Ji opidh yien kata bambu ji opidh tie aora mano makupi. Mano is very important. Kaito mogik nikech wach disaster. Red Cross nigi toll free number. Men 1199. Achiel ochiko. Aine chandruok. Di namba no ok bich jikata tibo yudo konyoro. Kaka Kisumu County wabe wan gi toll free number. Nikech kod kama iluongo emergency operation center. Number no en 0800 720 575. Wach gi dholuo no aboro nono abirio ariyo nono abich abirio abich. Anyalo ekendo nono aboro nono abirio ariyo nono abich abirio abich. Mar Red Cross en achiel ochiko. Ibo yudo konyruok. Erokano jormo. Erokamano ahinya Nyakwarga Jwang' mayo moyedhi mar ko chenro makawuono an gi gen gi yie nitiere manyien makauni ipuonjorigo kokalo kuom chenro makawuono wenda osemena tiyo kod gi Nyakwarga Jwang' to kata kamano ting'i e lweti nembni ariyo mochiw biro konyi ka iponi gi midhiero. Mar Kenya Red Cross en achiel ochiko. Namba ni nyalo tiyogo e go report mora kata chiwo milo mora kidwaro konyruok. Kanya kane wang'eyo weche mag oula gi midhiero mar mabende oula darogi kata no aboro nono abiro ariyo nono abich abiriyo abich nono aboro nono abiriyo ariyo nono abich abiriyo abich. Kwaramogi manufungni mar konyruok kadipo ne kamoro wach ni seyodo to kamoro kodnyogo inyang'eng obiro sama ipodi pangori e Kwaramogi maneno ka maduong' ahinya koro tiko nemigo mondo iyud konyruok kinde ilo wenda mane an go kauno jadmiga mochung'ne weche mag alwora pi kanyakla kod koro futo wenda makolwasi e kaunti ma Kisumu mwanamke Judith Oloch Douglas Otieno jatatie mar Tinada migo mar piny owacho mabende timo chieng' ahinya kod jopiny Maurice Orecho director mochung'ne chenro moyedhi Nyakwarga Jwang' gi tim mare mangima mabesa midhiero makamagi obiro uno kaka gikonyore gi jo Kenya Red Cross Society bende mabere mondo Odhiambo bisama bende ochung'ne garo masiche e bwo Red Cross Society Nyakwarga Jwang'. Kamano ilo migawo mar IOM Kenya gi platform on disaster displacement mane entendo mabende gisiro kodwa makende mar golo doke iti mar mibedo gi ng'eyo iwacho le kaple ni bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko. Kamano nyinga en Otieno Makajuma Kemanaka.
beduru gi teko skiza tune mari D star 811 star 414 hash. Ok an ema sechikou. Beduru gi teko kendo beduru gi chir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu. Mondo iud beduru gi teko, mogo kod jakoyo kaka skiza tune mari D star 811 star 414 hash. Rongo University gweli e chenro mar yao it jopiny kata public lecture mabiro timore tich ang'wen tarik 27 dwe ni mar adek higani. Nyasi makama timore multipurpose hall mayudore e Rongo University. Chenro ni notele gi manen ogai mar doho Migosi David Kenani Maraga mabende osekelo lokruoge mathoth ka omakore gi weche mag chike e thurka. Thoro mar wach en obed telo makare, katiba kod chike. Chok mondo yudi thuolo mar tudori kendo ng'eyo mathoth ka owuok kuom jalo ma wiye bith kendo ni kod lony e weche mag chike. Rongo University, gold mine of knowledge. Milome. Wach maber ne inja winjo marwa. Ere tende pango line mabor, chulo pesa mang'eny, to podi kawo kinde malach ka imanyo dukni mopogore opogore. Jumia, tuna kusot. Wiri kod mino nengo ka achiel kod chiedh nade mar tero mwandu manyiewo pacho. Jumia, tuna kusot. Tim order mar gi simu mana kar bedo kochakre 43 inch smart TV, madirengo signal for pakabiro kende, 64 GB smartphone, madirengo signal for boro kende, kod 4 gas cookers, madirengo signal for pakabich kende, kindi mwandu mamoko. Jumia, nengo mapiny pile ka pile. Pickups magwa yudre machiegni kodi kanyo. Kendo mwandu manyiewo kodwa wakil mapiyo kochakre Nairobi nyaka Nakuru, Eldoret, Siaya kindi bombe mamoko. Download app mar Jumia kawuono kata yotona mamar 0711 011 011 mondo mwandu nengo moluwar pile ka pile. Jumia, tuna deliver nyumbani. Jumia, lowest prices every day. Bono chienga aol, apiko nani, duware muna tere ka fundi lose, school fees pokete ko chulo, to kata pesa mahuta, be aonge go. Lim jo bogo mondi yud pesa sano gi Boda Logbook Loan. Gi apiko na machik mahuta mang'eny kamar lorini. Ka in kod logbook, inyalo yudo hola kochakore $40,000 nyaka $90,000 minyalo chulo kochakore pesa matin mana $200 kende pile ka pile. Adija doro pesa ma inyalo yudo yo mapiyo bwana. Ka in kod mogo, ibiro yudo pesa e bose $2 kende kokale yuru mpesa mari. Iwacha dier, to medo ngoch maber bwana. Timni ya, miena bunyo mogo sani. Yud mogo Boda Logbook Loans kawuono kiywa tole namba ma en 07109 kata limbui mar mogo.co.ke/Boda-logbook kata chope branch margi mayudore Kisumu Fire Station, Siaya to kod Bondo Rubies Petrol Stations. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Guayo Cheto Makuti baba Alex Makuti yoyo Wondala Kisumu pacho Modak Manyata konda papa Modak Mombasa pwani tosi Chuntala aliseo mama Osiep okencho diseo papa Osiep Kalisto wino papa What Kisumu yoyo, okegi soja, okego chieng bende, osomo tije Nairobi haipacho, osomo tije Mombasa poli, osomo tije Kenyatta uni, ojo nyithindo high school Mombasa, okego nyuka, okegi sambende. Victoria mama, your Susie Diana, your Amilo, your
kor lusi bende Bino Obama wiliseo mama What kansila mikeo papa Notio uchumi Kenya papa